Ingine ilikuwa inatigika. Wadhi Embu, obila ma Majengo e boma ma Embu omako miyo moro ewi chich ni ne otong'o yiende moko 15 manyachon ataro mar chike mar rito bunge. Obila go bende omako masinde 5 michich ni itiyogodo e tong'o yiendego e kinde ma achijno ogeng'ne kendo ibiro chwale e doho kaluwore kod weche mag ketho alwora. Any person who willfully cuts down trees, there are consequences for that action. One, financial implications. Second, there is a 14 years imprisonment. We are going to identify the intent of this person. We are going to go down to the bottom of this thing. Na tulikuja asubuhi tuka-raid, tumepata, tulikuja na officers from KFS, tumeraid, tumepata watu hapa, tumeweza kupata mashini 5 za watu ambao walikuwa nafanya uharibifu na kukata miti hapa. Na tukashika mama ambaye alisema alipewa ruhusa ya kukata miti hapa. So we are under investigations na tumeweza kuwashika hawa watu na huyo mama ndio aweze kutueleza alipata ruhusa vipi. Na mimi hupitia hapa kila siku. Kila day karibu miaka mingi nimepita hapa nikiona hii miti. Na historia hii miti venye inakuanga, hii miti ikianza kuleta shida, kwa mfano ikianza kuanguka, kuna wale watu wanakuja kukata hii miti authorized. Maybe Kenya Prisons ama Children's Home. Hao ndio wako na authority kuja. Hao tunaonaga hata hii yote iko kwa barabara kutoka huko hadi kwenda huko juu. Hao ndio sasa tunajua ndio wanakatanga miti. Wadhi Lamu, riwruog rowere ma Lamu siro lwedo gedo mar kambi madhi konyo luoko mauta mageno ni dhi chako loso mauta tangi ma ok tin e 700 e kaunti.